Migawo mar arita e piny Amerka dhi mbele kod riembo kendo duoko jopiny mopogore opogore mawuok e pinje mamoko e pinjegi kokalo e chenro mar jatend pinyno Donald Trump. Kuom joma iduoko gin jokenya maromo 15 moyud kod ketho chike ma opogore opogore e piny mar Amerka. Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. Kuom thuolo malach, nyaka ne jatend piny ma Amerka Donald Trump donj e telo, kwan mar joma oriembo e pinyno osemedore e okenge manyien ma sirikande oketo, ahinya joma giwacho ni onge otese makare mar bedo e pinyno. Kokalo e ote ma gichapo e mbui margi, piny Amerka oriembo jopinje ma opogore opogore e pinyno ka jokenya 12 moriembi ka itudo kod ketho ma opogore opogore ka adek mamoko to oriembi nikech gionge kod otese ma opuodhi. Magi e jokenya ma itudo kod ketho e pinyno mar Amerka kaachiel kod ketho mane gitimo. Bethuel Gathu mawuok Chowchilla mayudore California itudo kod ketho mar kuo. Daniel Cathy mawuok Conroe, Texas kitude kod ketho mar riembo e seche ma omer. Patrick Mwangi mawuok San Antonio mayudore Texas itudo gi ketho mar riembo ka omer. Alfredo Biero mawuok Colorado Springs mayudore Colorado mitudo gi ketho mar riembo komer bende kod rocho ratich oganda. Jomamoko ma oriembe piny Amerka gin Isaac Githinji mawuok Apache Junction mayudore Arizona mane omaki ka otemo ringo apisas mag arita. Moses Okoth ne en jadak ma Nashville, Tennessee, oyudi kod ketho mar tugo lweny ka bende noyude gi gir lweny. Clement Mulovi mane odak Houston mayudore Texas itudo kod ketho mar kuo. Mohamed Chekchekani ma odak San Pedro, California nikod ketho mar ndhiyo nyathi kaachiel kod tude gi riwruok manyayo mibadhi. Mofat Murithi modak Seguin e Texas omaki bang' yude kod yedhe mamero ji. Bende Naserian Montet ma jadak ma Spanish Fork mayudore Utah ni kod ketho mar rocho chike doho kaachiel kod rocho ratich ji. Anthony Karia jadak ma Seattle, Washington ni kod ketho mar chiwo weche ma miriambo kod tuomo jawuoth e apaya bang'e oringo. Francis Mungai jadak ma Burlington, Massachusetts ni kod ketho bang' juke kod mwandu mokwal. Ripot mar piny Amerka nyiso ni jokenya 1282 modak kuno e tok chik iget riembo oko mar pinyno. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ji maromo 97 nowito